Oyaore nyakoromo Gajwang' kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 26 dwe mar abiriyo e higa mar 2021 en geno mara ne bedo kod weekend manyangafu. Kamoro amora ma intie arwaki machiegni, nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wamoke kod The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en Jubilee Clip Ruto Party. Jubilee Night Talks to Clip Ruto Party. In a 5-hour meeting in Nairobi, nearly 30 MPs raised concerns over President's party dwindling fortunes and resolved to start campaigns to reconnect with members and check on DP's United Democratic Alliance. Jo od bura mag Jubilee motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta maromo 30 otieno manyoro ne otimo romo kendo twak e wi okenge mag tego duond od bura mar Jubilee kaachiel kod duoko piny teko mar jalup ker William Ruto e gwenge mag Mount Kenya region. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Jo od bura mag Jubilee motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otieno manyoro ne obedo kod romo mar seche 5 kama ne gitwakie e chenro mar tego duond od bura mar Jubilee kaachiel kod chako timo campaigns e gwenge mag Central Kenya mar duoko piny teko mar jalup ker William Ruto kaachiel kod tego duond od bura mar Jubilee e gwenge mag Mount Kenya region motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Maromo jo od bura 30 motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otieno manyoro ne otimo romo kama ne gitwak e wi chenro mar tego duond od bura mar Jubilee to moloyo e gwenge mag Central Kenya kaachiel kod chako campaigns mag duoko piny teko mag jalup ker William Ruto e gwenge mag Central Kenya motelo ne yiero maduong' mabiro kaluwore kod duoko marach ma Jubilee osebedo kayudo e pacho kae to moloyo e yiero madundo mosebedo ka itimo e pacho kae kinde mokalo. Ito oboke mar adek loso wi jangolo miluongo ni Jimwat. Nyalo nyiewo ito oboke mar adek, nyalo ng'iyo ito oboke mar adek mar The Standard mondo isom mathoth e wi jangolo miluongo ni Jimwat. Ito oboke mar ang'wen loso mana e wi midhiero mar uchumi masani koro omako pacho kae kaluwore kod COVID-19 kama koro thoth oganda ma pacho kae onge kod manyonge kendo kadhe matek kaluwore kod chiedh nadi mag midhusi mar COVID-19. Ito oboke mar 6 maromo jo od bura 30 mag duond od bura mar Jubilee motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otieno manyoro ne otimo romo kama ne gitwakie e wi chenro mar tego duond od bura mar Jubilee motelo ne yiero maduong' mabiro. Moko kuom weche mane gitwakie bende en chako goyo campaigns e kor gwenge mag Central Kenya, chako timo limbe e gwenge mag Mount Kenya region mar duoko piny teko mar jalup ker William Ruto kod duond od bura mare mar UDA. Ito oboke mar 7 en jatend duond od bura mar KANU kendo seneta ma Baringo Gideon Moi okwayo oganda ma ok Mount Kenya region mondo riwre kod riwruok mar One Kenya Alliance. Seneta ma Baringo Gideon Moi ne okwayo oganda ma ok Mount Kenya region mondo oriwre kendo sir lwedo One Kenya Alliance. Ne owacho magi odiochieng' manyoro e kinde mane otimo romo kata ne otimo limbe e kaunti ma Nyeri kama ne okwayo jotelo kaachiel kod oganda mawuok Mount Kenya region mondo riwre kod One Kenya Alliance. Ito oboke mar 8 jatend duond od bura mar NC Musalia Mudavadi kaachiel kod jalup ker William Ruto ne otero campaigns magi e gwenge mag Mount Kenya region kama ne giromo kod oganda e kaunti ma Nyandarua. Jatend duond od bura mar NC Musalia Mudavadi kanyakla kod jalup ker William Ruto odiochieng' manyoro ne otero campaigns magi malaro kom ker e yiero maduong' mabiro e gwenge mag Nyandarua kama Mudavadi ne owacho ni en jatelo moromo kawo kar ker Uhuru Kenyatta ka osingo mar chiero uchumi
kaachiel kod tego devolution. Korka kore Jalup Ker William Ruto ne owacho ni gin kaka Hustler Nation giikore marakore kod ng'ata ng'ata, ka giwacho ni jotelo mag Jubilee ema ne oriembo gi Jubilee bang' ka Jubilee ne ochopo e winjruok kod NASA. Ne owacho ni ne dak gibed e duond bura mar Jubilee nikech Jubilee ne osemuony kod riwruok mar NASA, mane momiyo ne giwuok e Jubilee kendo loso duond od bura mar UDA. Oboke mar 10 loso ewi okenge ma ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni ka oyiere ka ker ma pacho kae to odhi keto tim mar bero public service. Ogai mar ODM Raila Odinga ne olero ni ka oyiere ka ker ma pacho kae to odhi timo lokruok ne migawo mar jotich mag piny owacho kata public service e pacho kae. Oboke mar 12 loso mana ewi chenro mar gwelo commissioners manyien mag duol mochung' ne bago yiero pacho kae IBC mane orumo e giko juma mokalo. Chenro mar gwelo commissioners manyien 4 mochung' ne bago yiero pacho kae IBC mane orumo e giko juma mokalo. Oboke mar 13 loso ewi oro masani koro okwako counties 10 e pacho kae. Oro kod achiedh nadi mag kech masani koro ochomo counties 10 e pacho kae kaluwore kod lokruok e koro mar kor lwasi kata climate change. Pa jondiko kaachiel kod pa josomo weche moko e counties kaachiel kod weche moko e pinje ma oko. Oboke ni kuom weche duto mag tuke mag Tokyo Olympics warom saa 10 ma midhiambo saa 11 kama dhi miye weche tuke e yor adimba kama dhi kole tuke mag Tokyo Olympics e yor adimba. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wacho nyimo oboke mar Daily Nation. Any fresh hurdles as schools reopen. Fresh hurdles as schools reopen. Parents, teachers, and school administrators worry about congestion and COVID-19 infections as children begin the new school year today. With secondary schools population expected to increase by 400,000 students compared to last year, it will be left to the ingenuity of head teachers to safety fit learners in the available space. Which bar masani koro okwako jopuonj kaachiel kod jonyuol e pacho kae kinde ma jopuonjre dhi yawo ayanga skundegi odiochieng' ma kawuono, mabiro kaluwore kod medruok e kwan mag jopuonjre madhirore kod skunde mag sekondar e kinde ma piny owacho dwaro ni mondo okete tim chike mag duoko piny landruok mar COVID-19. Koro wich bar mokwako jopuonj madongo kod jonyuol en ni idhi keto e tim nade chike mag COVID-19 kaluwore kod medruok e kwan mag jopuonjre madhiriwore kod skunde sekondar gi jopuonjre maromo 400,000 ka ipimo kod higa mokalo, ma iwacho ni dhi keto weche mag keto social distancing tek mokalo e kind jopuonjre kama gidhi chako somo margi odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni head teachers mag jopuonj madongo kaachiel kod ni kod wich bar mar neno ni gikete tim chike mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 e kind jopuonjre kama gidhi chako yanga somo margi odiochieng' ma kawuono, mabiro kaluwore kod medruok e kwan mag jopuonjre kod nok mar classes machuno nyaka jopuonjre obed modhigre mamana en ataro kod chike mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 mag social distancing. Oboke mar 4 pod loso mana e midhiero masani koro okwako skunde kinde ma idhi yawo skunde odiochieng' ma kawuono, ka midhiero ma pek kaselero ni en mar keto e tim chik mar social distancing nikech kwan jopuonjre omedore. King'iyo skunde mag sekondar kwan jopuonjre omedore kod jopuonjre 400,000, kata kamano classes kata infrastructure to tin mokalo, machuno nyaka jopuonjre dhi bed modhigore kata obed machiegni kod jowetegi, manyalo kelo landruok
ewi midhusi mar COVID-19 e kind jopuonjre. Oboke mar abich loso ewi ywarruok masani koro kwako duond buche e riwruok mar NASA e kinde ma duond od bura mar Wiper, ANC kod Ford Kenya ne olando chenro mar chako wuok ayanga e riwruok mar ANC ne osemiyo jatend duond od burano Musalia Mudavadi thuolo mar wuok e riwruok mar NASA e kinde ma jood bura mag Wiper odiochieng' ma kawuono dhi chako chenro mar wuok e riwruok mar NASA. Kata kamano, duond od bura mar Ford Kenya to pod ni kama tek nikech nitiere ywarruok ewi telo mar duond od burano, nikech dhano kian to ng'ano me jatelo mar Ford Kenya e kind Moses Wetangula kod Wafula Ominyinyi, mano jaod bura ma Kandu. Oboke mar auchiel, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi kod jalup ker William Ruto ne odhi nyime kod timo limbe e gwenge mag Mount Kenya region mar chwalo campaigns magi motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar apar loso ewi jaod bura machon ma Imenti Central mano mosenindo Gideon Mwiti mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Jondiko kaachiel kod pach josom oboke mogik, an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en why Lieutenant General Badi or Ogola will be the next military chief. The next military chief must come from the Kenya Air Force because his predecessors came from Kenya Navy and Kenya Army in a rotational system. Eni kalure kod lai mar tich e kind jolweny ma pacho kae, eni jatend jolweny mabiro nyaka wuog mana e Kenya Navy. Jatend jolweny mabiro nyaka wuog e Kenya Air Force nikech jotend jolweny mosebedo wuok e Kenya Army kaachiel kod Kenya Navy. Mano nyiso ni ji manyalo bedo jatend jolweny manyien e pacho kae en General Badi kaachiel kod Ogola, nikech gin ma giwuok e Kenya Air Force. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star. Jatend jolweny manyien mabiro nyaka wuog mana e Kenya Air Force nikech jatend jolweny ariyo mosebedo e pacho kae osewuok e Kenya Army kod Kenya Navy. Mano nyiso ni the next commander in chief jatend jolweny ma pacho kae dhi bedo General Badi kata General Ogola mago mawuok e Kenya Air Force. Oboke mar adek loso e midhiero masani koro kwako jaod bura ma Madhira Rigathi Gachagua mane odine e stesend obila e giko odira kendo odiochieng' ma kawuono idhi chwale e nyim doho. Oboke mar ang'wen nyaka oboke mar abich loso ewi chenro mar gwelo jatend jolweny manyien ma pacho kae, kama iwacho ni jatend jolweny manyien ma pacho kae biro wuok e Kenya Air Force nikech jotelo ariyo osebedo ka wuok e Kenya Army kaachiel kod Kenya Navy. Mano nyiso ni en General Badi kata General Ogola. Oboke mar auchiel loso ewi siasa mag Mount Kenya region. Oboke mar abiriyo loso ewi siasa mag NASA kama Kalonzo owacho ni duond od bura mar Wiper bende chiegni tieko chenro mar wuok e riwruok mar NASA. Nyakwara mogi mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.